Pinje go mag Middle East mabende semiyo ngima obedo matek malich mokalo ne pinje pacho ka intanya to mago madongore kako nyalo neno nyeko na mwejon kaka weche ne chalo e pinyero mar France. Nataka niwaambie kwanza kabisa mnafanya kazi nzuri. Hii kazi mnafanya hapa sio tu riziki mnajitafutia. Mnasaidia kujenga nchi yetu. Wakati hii barabara shangilia. Lakini tukipata nafasi kama hii ya kazi, wakati kuna mwanasiasa anataka mtu ya kumshangilia hautapatikana kwa sababu huko kazini. Si ni kweli? Number 2, unajitengenezea riziki yako. Number 3, unajenga nchi yako. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana vijana. I am very happy. I am so happy. I am proud of you. I wish you all the best. We will support the young people of Kenya to work with their hands, to work with their skills. Mabe kanyakala koda Senator Nairobi migosi Edwin Sifuna kama kaka weche ne chalo nyakora mugi. Almighty God, we beseech you to behold your abundant favor and blessings as your servants whom our church. Amen. You may see that. Meeting of the Public Accounts Committee, I'd like to welcome the delegation from Mokinyi County. Revenue Fund for the County Executive for the financial year 2024-2025. In 6 months. We can discuss, we can address that when we get to that's the planning. Thank you, sir. Yeah, this is quite very we are providing the extracts for departmental fuel register extracts, detailed orders, which is what we use to go and fuel, not by our phone calls. Work tickets, which the drivers provide, and fuel receipts. So what we have provided here is evidence that there is a process, and we provided them department by department. Not all of them are experts of them. There is a process that each department has for purposes of acquiring. Ber mora magise kelo ne oganda e pacho kaeri to gisema na bedo kagiracho piny Kenya kodaka olo gope manono mabende koro toseketo ngima pek malich mokalo ne oganda ma pacho ka. Fellow Kenyans, this is my personal pledge to you. I will not steal from you. I will not allow my family to steal from you or my friends. Those I will appoint to serve with me, I will not allow them to steal from you. For me, thank you very much. For me, zero tolerance to corruption is not a slogan. It will be the governing standard of my administration. I will empower the investigative and prosecutorial agencies, including EACC, the DCI, and the ODPP to carry out their mandate without political or executive interference. Thank you. Samuel Ruto kabende kuro jotluge ko wacho ni jatend piny masani migosi William Ruto osetiyo maber e malich mokalo molo jatend piny mabende sidhi rutaya migosi Uhuru Kenyatta kabende giwacho ni tije mabende osene e kor piny Kenya koni kod kocha tije ko mabende rwako kendo oketo kanyakla oganda jo Kenya duto. Sisi tunasema Kenya moja na tunapenda Mheshimiwa William Ruto sana kama president because for the first time tuna kiongozi mwenye amesema maendeleo iende katika kila kona ya this country of Kenya. Si ndio hiyo? Ni kila kona ya this country of Kenya. Si ndio hiyo? Nimeuliza Mheshimiwa Haika, nyinyi hiyo tamu nyingine mlikuwa na waziri kutoka huku coast? Hamukua.
Saa hizi mko na nani? Mko hamukua. Saa hizi mko na nani? Mko na Joho, mko na Mvuria na mko na Speaker Kingi who is number 3. Mko na Mvuria na mko na Speaker Kingi who is number 3 in the county after president na deputy. Kuna mtu jamani ataweza William Ruto? Ati tutamngoa, alikuwa muhogo mtamngoa. Ati tutamngoa, alikuwa muhogo mtamngoa. Ama alikuwa viazi tamu mtamngoa. Mwachekesha sana nyinyi. Viazi tamu mtamngoa. Mwachekesha sana nyinyi. Ndio chama ya UDA. Kwetu barabara inaenda nywe. Maji tuko nayo mingi sana. Mahospitali tumejengewa. Watu wataveta. Kwa sababu nimekuja hapa na nimepata kuna madada zangu, kuna madugu wetu wametoka Mlima Kenya. Washeni tawa. Sio upande moja tu akiwacha upande ule mwingine. Mimi nataka tuelewane. Najua kuna fununu nyingi, watu wanaongea. Lakini kabla hujasikia Waiguru to woko ko tumuso ko ka jawd bura manya kache migusi adumo wuor wiweche go ekoma bende koro to ne owacho ka otene gi koda ka jagoro margi mano migosi Morris Opetu riwruogno koro to oyango ni kata bed mana kata chop mana kinde yiero manyien to gibisiro lwedo manya kache. Adumo wuor wawacho gi manya kache. Adumo wuor wawacho gi dholuo ni ok onego luong ni dholuo ni ok onego luong ni honorable, onego mae nyingno. Wadwa nyiso jonya honorable, onego mae nyingno. Wadwa nyiso jonya kach ni kaka Africa Population and Health Research Center ochako timo nonro mabiro neno kaka inyalo gayo weche go mag dang'ni mag paro mabende kwako oganda nyato e kuonde go maongore mogando dake e kaunti niri maduong' ma Kisumu ma ndi biro kotenre koda lokruok mag futo mar yamo mabende osebedo ka keto ngima jodake kuonde mongore maket kod mano andaki maliche mokalo. With the findings, we validated them here with the local communities which stays in the informal settlements. Then we connect with them. We know about their priorities because at the end of the day, the ultimate goal is to listen from them, validate our findings, and then know their priority, follow them, and then give those recommendations to the authorities. So koro to giyango ni tend school no kata tend kar tiegruok no nitiere kaka ne okotimo yiero makamago e yono ma owinjore ka bende koro to gichayo ni yiero no notim e yono ma okochomo yo. Kata kamano jatend school no kata japuonj maduong' e school no mano Kenneth Otieno to kane loso koro ka jofwamb weche koro to yango ni gisiwinjo ywak mag jopuonjre yiero mane nyalo bedo kaluwore kod ywak mag jopuonjre go e wi duoko mag yiero. So me, I want to take this opportunity to most sincerely thank the sub. I think reaching out to the students, reaching out to the sub-county security committees, I've seen it work. It is very, very important. I would urge that we follow that pathway. Korka kore to Ruth ma Central Seme, Caleb Apondi, mane na chiel kuom jokel kwe, nokwayo jopuonjre go mondo koro ni oket mainogi e weche mag somo, komedo golo siem mager ne jok machano timo njore ni biro kawnegi okang' mager. Wabet mwawuoyo kodgi, chandruok ne en ni nitie yiero manotim tarik 12 kane giyiero president margi, to mrengo machielo ne neno ni yiero ne okodhi maber. But wabet piny mwaloso pod gin gi Great Future wanyiso gin manane giore koso gidhe mos piny pod okondi kotimre nade ochamo machino mocho tino manyoro Brenda kendo boma ma Kisumu e kadak ma okore estate Kisumu ka en wacho bende lipota mago pod nyime kod luwo wach mach mabende no mocho tino manyoro okore estate machiegni kod hotel manyadhi mar Pencon boma Kisumu. Wadhi kelonu e weche manyien biro mbele kanyo to chalo nade nyakol Mugajwan. Ang'o mano kelo mach maket kod mano to josim mach no chomo piyo mar ok chalo nade nyakol Mugajwan. Gin mago mbele biro e weche manyien mabiro mbele kanyo. Weche pod thoth ka sa madima wawang'o wasingo ni gibiro chopo ni kanyo weche manyien ma saa 7 ngima saa 10 saa 1 kaachiel kod saa 3 otieno. Otieno iri makawuono wako yo machop nyakol Mugajwan ka waduogo to kelo etel no nonro mar oboke. Luongo ni Justice Adoya Wuor Seme kaachiel kod an Brenda Agenyo.
Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuoch, to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Nonya kor mwajon kamoro moro mantie da koskalo kanyo predict kod ang'wen bang' saa 2 achiel. Adonyo kain kona. Man fatsilo kijine ma kawuono nyakoro mgaji wang dakika kanyo predict kod 5 oseromo. Mano bang' saa 1 okinyi ni market kod maendi. Ageno ni ru maber kamoro moro mantie ni abulantie to konwa abula. Abulantie to konwa abula. Kata matin. Abula tu moro magoni to kibulo ja. Yes. Mayom. Wan kata matin. Abula tu moro magoni to kibulo ja. Yes. Mayom. Wan ngenti leke waonge. Kinde wago mana mayom we konya kor mga jom. Joma ni jo ahero nyalo nyo. Design mane manuti godo. I'm jo kocha kalo ni gigero chunya kane people with the disability ni. Cho achiel oger 500,000. Koro no dhiro ni mondo mi ochule mondo mi kikosik kodhi bando ni. Obviously ngini kidhi bendo tibo wacho ni timango ni an mana gero Raila Odinga stadium. Mano kende masifuna kudu. Anen wanga be no yie kode ni begi bedo wa compensated mag chop negi. Jogi neno se bedo compensated. Jo IDPs ma 207. Wapi? Orito. Piny kanyo? Kidhi nyime? Kanyo ano kawan kai gi picha mar former Chief Justice Manu Migosi David Maraga. Which kani Maraga backs push to Maraga backs. Ita Daily Nation mar ariyo wacho kanyo ni former First Lady and siblings fight brother's widow over estate million. Maiso ni mana enemy kai mokwongo mano Margaret Kenyatta mano standard ka piny marite malaria ma standard and businessman loses 5 million in alleged police and businessman loses 5 million in alleged police raid iwe kuma Kilifi kocha eka bathite mara ariyo kanyo bende ex Chief Justice Maraga blast Ruto government declares 2027 presidential bid. But ite maradek ita Daily Nation bid. But ite maradek ita Daily Nation maradek. Kenyalo, I can accept but then say ni the ayuagara kenyalo. I can accept but then say ni the ayuagara ni thulono is too short. I'm willing, yes, but call regular thulono is too short. Akwa ni gimeda. Call the next question magidi penji no. Very simple. Idware du cheti. Katwati mana 6 months. Gembe ogitabo gibro mi to siche mama katwati mana 6 months. Gembe ogitabo gibro mi to siche mama no timre nyaka iket mechanism ni kwe bro bedo for the period of time mama no. Will state pay out heal bleeding nation and end police brutality. Chudo mabende kolo pinyo wacho da chulo jogo e koma bende no chingi magie kinde ng'anyo bende ni gine roma bende bro keto etinda weche go koma nek mag police. Observers demand public apology and assurance such 8 billion. First generation individuals in 8 billion. First generation individuals in the diaspora are the highest contributors of remittance. So mwajimo miesa nikoro osiepeni mane pinje mag sungu kocha tinde ok orni chai madhi.
livelihood. Speaker directs Mudavadi's office Chai Madi. Showing livelihood. Speaker directs Mudavadi's office to coordinate livelihood. Speaker directs Mudavadi's office to coordinate humanitarian effort in Rift Valley Kocha. Anano kanyo resident of Mwa. Yotije rani koro ywak ni duol mochung ne weche mag ngima pacho ka ndisha okosebedo ka chulo osiptende mosebedo jopiny to chudo to sha kremit ok chul kuonde thieth mopogore opogore. Eka piny kanyo Duale contradicts self in court over Ebola quarantine facility deal. I know Duale would have done that. Duale aya eka ite mara dikori ite mar apar nation, thousands of TVET and varsity students set to miss funding. Budget estimate for 2026-2027 shows significant shortfalls in HELB and universities fund allocation. I'm still scared. Moment goons defile God's house. Ite mar apar mar stand. Fradek pajondi ko gipach jo somo goro mar cartoon nye ite mar apar kod adek. Ite marapar kodari apar kodek standard Connie, and the question for the day ite marapar kodek. Do you agree with Ruto's criticism of opposition? Eka ite marapar kodari and page yosomo kod page ondiko koro mar cartoon tiere ite no ero marapar kodari. Aneno kanyo ka kamera mar jo Ethics and Anti-Corruption Commission menyo ng'at mo olut. To seche mimenye to owacho ni you are targeting my kauthulu mar mondo mengi ite mar 19 gin weche ge koma goala. Budget reality check as Moody's warns Kenya of fiscal pain ahead. Ite mar 15 gin mago motimore counties Mombasa leadership wrangles threaten to undo Nyali school 80-year legacy. Bathekoni cash reforms treasurer targets county secret bank account. Ekaite mar 16 gin mago matimore pinje ma oko. Why Iran deal is political nightmare for Netanyahu. Mano ni ite mar 10 ite mar 25 weche go mag tuke. Ite mar 24 nyaka 28 gino iligo koma tindo ka thulo mar mondo migo e wangi e ka bath ite mar 28 en jal ma magoro lalgo mano Mikae Mama Hana Asachi Otuoma. Bendi bro ko kariyo mare volleyball opicha suya kaito ite mar volleyball opicha suya kaito ite mar 27 weche weko mag World Cup. More money for FIFA, high cost for cup host nations. Ite mar 31 standard Connie en still weche weko mag tuke World Cup ringo kanyo malich mokalo DRC chakre richi makawuono kod skunde weko mag primary school secondary no ero mano mar school secondary no ero mano masin Barnabas. Mage go mweche masin Barnabas. Mage go mweche we kuma bine tinyi me pacho ka indi kata gwengewa kuma bine tinyi me pacho ka indi kata gwengewa muwinjire jo kanyanam koro ketete gibro paro muwinjire jo kanyanam koro ketete gibro paro ni Kisumu anyaso banyana. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde mag timogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi
juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode
duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka